Kenya pok ochopo e rang'iny monego beni mwandu ma waloso Kenya ka nyalo attract standard mantiere pinje ma oko. Koro iyudo ni sama Kenya loso mwandu gi to jok ma timo ohala gionge kiwango mar timo processing no to imports bedo mang'eny maingo export. Aito mar ariyo iyudo ni sama timo ohala adira gi weche mag oshuru gi. Samoro oshuru ma piny machielo yudo sama gi import e Kenya nyalo bedo matin. Koro iyudo ni wa attract gik ma wuok oko mahingo gik ma dhi oko. Nikech samoro ka watero oko to oshuru bedo mang'eny. Koro mano miyo samoro wa gik ma mwandu ma wuok oko bedo matin maingo madonjo iye. Erokamano. To penjo machielo mabende anno ka ipenjo kae, wasomote mar Injinia Lazaro Monde wacho kae ni winjruok mar AGOA e kind Kenya kod Amerika ni kod benefits mathoth. Mano emane okelo kembe mag EPZ mabende ondiko thousands of Kenyans to kendo generate billion of dollars in revenue collections and foreign exchange. Koro nitaka ni koro anyalo advise Kenyan government kama kaponi they are serious about creating employment kod expansion of their revenue collections to mondo giket chika ni kambe madwani o export from Kenya to nyaka ging'e kembego giger kembego e Kenya kae nikech nyaka wakau advantage ni Kenya is the only country in East African region mapod ome that privilege. Mano paro malewa ahinya kanyo kowuok kuom Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Penjo machielo mabende ipenja kae mano kokale namba mar 36000. Openjo kae ni ang'o momiyo mwandu mathoth itero e pinje maoko. Nyalo bedo ni piny Kenya kae onge market moromo minyalo use mwandu go kosa ang'o matimore. Erokamano. Apani jawinjo wano ni kare. Samoro market mantiere Kenya ka ja ohala nyalo uso mwandu ne to awachi ni achiu mfano mar nyanya. Iyudo ni ng'ato nyalo tiyo gi siling 2,000 mondo